Ramogi en geno marwa ni udhiambo mari teri makare orwaki ni machiegni mar yudo weche manyien mag Oimore kokalo e televisen mara ariyo gana ariyo kod ang'wen waiko ni mathoth bende ng'iyo ni mag motendre kod lal mar ngima hinyruok kaachiel kod lal mar mwandu motendre gi masira mar mach manyo otimore e gwengego ma Embakasi e kaunti ma Nairobi. Kinde ma magi timore nyakoro Ramogi to bende par ni nitiere toy weche mag chudo mag gope e od thieth ma Mbagathi kama japuonj mar Walter Nyabaga oseluwo sigana ni kuom thuolo koro sani kawuono ni oiko ni ga dimba saa 3 ma otieno ni. Bende mago mag sisa nyakoro mga juang Kenya nogo tach gwengego ma imbo mar piny Kenya mega kama bendo medo seyo siro karajiwo ganda mondo mi oriwigi giti kanyakla gi piny owacho mano ni gichopo dwaro mane gimiyo ganda jo Kenya nyite kindego mag campaigns. Kinde mago timore bende Lydia duond bura mar ODM to ne nitie ng'wekede mar ndiko jokanyo manyien mag duond burano e boma ni maduong' ma Nairobi. Nyakoro Ramogi magi to kod mamoko mathoth wan kod gi yora dimba mana kikete RAMOGITV chakruok nyaka giko mag weche manyien mar Oimore. Mokwongo kaka pile wachao gi thuond weche. Kenyatta National Hospital, about only 33 are remaining. But also when you go to KU, you find admissions were 27, and already 8 have been discharged. 19 are transferred. Kwan dimose to masira mama muoche kardak ma Embakasi uchopa uchiel kaminyo podi nyimene mapoko yundagi. Kwa hospital Mbagathi masani bando ma oktine siling milioni 119. Osebero kon gi chan do ayu dok chando gi saidi onge kaka mon gi kwe mon chandre kon gi koni ma igengo dok kon gi koni to gima no dhiero ni reinforcement no keti e county gi Oimore mang'eny kabisa tiji reinforcement gi nango migawo marango ngima oganda obugo kawo kang mar chik ne weg jamni ma oyo jamb gi dangni e chuny boma ma Oimore. Nyakoro Ramogi bed thuolo mara gokoro mbaka orwa ote mar chuok ka imiwa duoko kuom weche mabende iwinjo kumulo ngimani kata omulo chunyi e weche manyien ma waiko ni odhiambo ma kawuono namba wa en 23600 kata bende nyalo luwo mbui ka intiere Facebook RAMOGITV Kenya, YouTube kaachiel kod mbui mar X handle marwa en @RAMOGITV KE. Machiegni jaloko maru iluongo ni Wilson Ochuka, nyinga en George Mbati. Nyinga Lydia okay machiegni nyakoro mga juang. Jima osewito ngimagi bang' masira mar mach manyo muoche kardak ma Embakasi koro chopa uchiel. Obila pod luwo ndacha chije mar mabiriyo ma itudo gi kar gas manyo omako mach kendo muoch. Kajafum moro juito modi leron wa piny owacho ramoni kum nyaka koro chiw ka okil mar jal ma ichech go ni wuon kanyo Wandugi Kiraithe to ramoni kanyo ne en garaj ma loso geche to ok kambi mar gas. E odiochieng' mar adek bang' muoch gas mane okelo masira mar mach Embakasi e kaunti ma Nairobi, kar buok ma oketie ji ma utegi ne owang', pod ndiko anyuola 39 ewi kwan mar anyuola 62 mane oyudo masira. Ka koro kopogore gi kony ma giyudo e kar resruok ni, pod gikia kaka chakre kiny biro bedo ne nyithindgi madhi e skul. Sijui ya kufanya ili kesho aweze kwenda kwa shule. Na pia kuna dokumenti zake kwa nyumba zilichomekea mahali pale. Sina nilichomekewa kila kitu. Hasa hata kukula ni serikali itusaidie, imetuleta hapa. Wanatushughulikia tunakula. Ka bende mawaromie kod jawachilo piny owacho Isaac Mwaura madoko geno ni piny owacho dhi keto ikruok ne jopuonjre manie kar resruok ni. Bende anyuola gi biro yudo sir ma siling 6,000 kowuok kuom piny owacho kuom dweche 3. The partnership we have with the Red Cross, they will be given vouchers for rent so that they are able to get somewhere where they can go and get support. We'll work out that way because sometimes when you have to get new rent, you need a deposit, you need all of those. But estimating about 6,000 shillings for each person for 2-3 months, that cash transfer. That arrangement is being done with the local administration. Nyaka sani kwan ji ma osewito ngimagi gina uchiel ka ng'ata achiel. Mwaura koni ngimane ok ber ahinya e kar thieth ma Kenyatta University Teaching and Referral Hospital. Kenyatta National Hospital, about only 33 are remaining. But also when you go to KU, find that 27, and already 8 have been discharged.
discharged. 19 are the ones who are remaining. One of them is in critical conditions. 18 of them are okay, but the other one has actually 14 degrees burns. Piny owacho pod onyono piny ni kum nyaka chiw ne ji ma owinjore. NEMA has already identified some 4 key officials who seem to have been compromised in giving the NEMA license to this company. Maxes and also, investigations are ongoing because anyone who is as the president said yesterday, they must be held to account. Mauyan kaka Derek Kimathi, mawon kargasni, to kwedo lipode ni kanyo nen dag gas. Okil Wanduki Kiraife, koni kanyo nen Carlos Onyamburko, ma okethore kendo kwayo margi mar bedo kod lesen ne otamgie. Our client had not been operating a gas filling operation premises. The premises for the last few years has been operating as a garage, and till Thursday was still operating as a garage. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Kapurwane motenre kod weche mag masira ni ji ang'wen owito ngimagi kama moko yudo hinyruok e masira mar ndara bang' matatu mating'o jowuoth 14 tuomore gi lori apaya ma Nyahururu Nyeri otieno ma piny orugo kawuono. Matatuno nerik ko jolemo mag kanisa mar St. Peter's Catholic Murang'a mantiere kane gidhi lamo maduong' e kar lamo ma Subukia. Jogo manotony masirano lero ni lori no chal kamane obayo kendo tuomo nyamburko margi magikone ne okelo tho mar ji ang'wen go. Jogo mohinyore no ringo osiptende makono ka ringre ji ma otho to tere kar kano ringre ma Nyahururu County Referral Hospital. Tulikuwa tumetoka nyumbani jana kama saa 10. Tulikuwa tunakuja maombi Siraini Subukia. Saa tukawa na mchana mwema tukaomba, lakini tukisafiri kurundi tukapatana na accident pale Dalago. Tulela ilikuja ikatugonga ikakosa mwelekeo, lakini tulipata services wakatuchukua wakatuleta hospitali. We ensured that tibiwa, wengine wameenda nyumbani na kuna mwingine tumetransfer Mathari. Kuna wengine walipata hiyo accident wakapelekwa Nyeri Hospital. Kwa hivyo mimi kama mama county Nyandarua nataka kuambia watu wa Murang'a poleni sana, na hasa familia za wale wamepata hii ajali, poleni sana. Tunaomba Mungu awapatie a very quick recovery. Kwani bele nyakoro mgajongo hospital mambagadhi en kathieth mantiere Bwotend County ma Nairobi. En hospital ma yudo jotuo mathoth pile ka pile. Kata kamano hospital mambagadhi sani kuome koro mokerot. Kaluwore gi gope mathoth ma ibanda gi kembe mopogore ma pachoka gowi ma oktine $119. Kaka jafumbo marwa Walter Nyambaga koro lero, Mbagathi bende ywago gope ma gibandho aguch NHIF kod Linda Mama ma bende omiyo chenro magi koro chung'. Mbagathi Hospital. Achiel kuom hospital mantiere Bwotend County ma Nairobi, mamulo jotuo mar 1,000 kuom odiochieng' ka odiochieng'. Ayudo thuolo mar pisora mondo akikra kod tend hospitalno kanyakla kod jotuo ewi maling'ling' moko mag gope ma migawo mar omenda chako lai mar piedho kendo goyo kogno kapok ochul weg gopego. E kinde bilo wach kod jatatije mar hospital mar Mbagathi Alex Irungu olero ni Mbagathi ni kod kwan mag gowi mag pesa maromo $119.4 manokochopo tarik 31 dwe mar 2 higa mar 2023. Pesa mapok ochul kembe manomiyogi mwandu magitiyogo e osiptandne. Moingo kembe 200 mokelo kanyakla Aida Tech Enterprise mane ocholo mwandu maromo $114,516. 516. Kambi mar Advanced Medical Solution mapiro Mbagathi $420,000. Aiden Enterprise bende bandho maromo $416,000 gi Almed Medical bende bandho maromo $196,096. Ka Avensis Ventures bende dwaro maromo $312,000. Kembe mamoko magin kaka Beckton Agencies Limited bende bandho maromo $4,042,000. Belton Agencies bende bandho maromo $2,031,031 gi $40,000. Belea Agencies bende bandho maromo $700,000
15,000. Because these are business people, they did business with NMS, they are not paid, of course they will complain. Tendo osiptal nowacho ni gisendiko ne tend county mondo ochwalnegi omenda go, kata kamano ok magiyudo miyo. I have written letters to the CEO. The board has engaged the chair of NAF. Our main source of finances is NHIF. So you can imagine, Senator, if we have such problems, you can imagine. Alido margoyo wang magomenda kendo jatatije Alex yango ne mamba gathi bando kumba mar thieth NHIF to kod mano mar linda mama omenda maromo $88.3 pesa magisithiedho jotuo man kod tuoche mopogore opogore kendo wegi thuolo. The total accrued amount is at 31st December was 85 million. Senator ma Nairobi Edwin Sifuna kinde limbe mare bendo yango chal mar osiptano kinde nono ne kaka chal mar thieth chalo mbagathi. We have projects in these hospitals that were started under NMS, and you can see they have stalled. And we are being told by the administration of the hospital here that is a debt of only 15 million shillings. The contractor is willing to continue with the work, but because these debts that were owed by NMS are the preserve or are the responsibility of State House, that money has not been paid to the contractor. We at the Public Accounts Committee made it clear that we must distinguish between the bills that are owed to by the Nairobi County government and those that are owed by NMS and State House. We had the Minister for Treasury, responsible for Treasury, together with the State House Comptroller, appearing before the Senate County Public Accounts Committee last year, and they did commit that they were going to clear all these bills. We want this project to continue. Agoyo tiklo e chal mar gedo mag ute mag thieth kama jotuo bende bedoe ka gedo mar kar jotuo moheore ICU bende dhio nyime kama gedo mare osemana muonyo omenda maromo $19 kende. Gedo achielo mokwamo en kama owinjore jotuo moseti owinjore we thuolo owinjore tiekie maromo $13 osetigo kata odoko nigi sani to chal mare chalo gunda kendo ni gedo mare dhi muonyo $200,000 kata odoko ne yudo sir koa NMS makoro county ma Nairobi omako chung ni ne osethul oko. As you can see, we are supposed to be having here a laboratory, an outpatient department, a radiology facility, and an ICU. But because of 15 million shillings that we owe the contractor, this project has stalled. It was, if you speak to the administration, you will be told that we have exceeded the bed capacity right now at Magadi Hospital, and people are having to share beds in some of those wards. If this facility was completed, it would ease some of the pressure. Podo dhio nyime kod dundruok e od thieth kendo maling'ling wachore jotuo riwo otanda nikech thoth margi medo medore to otanda nok. Jatatije Alex Rungu leronwa ni gin kod jotuo maromo 40 mosethiedhi kendo we thuolo mar dhi pacho to pod ochunje osiptandno kagiwacho ni ok ginyal wuok oko kaluwore kod tek mar uchumi. Moloyo to gide kar thieth kanyo kama giwacho ni gin kod adier ni ginyalo yudo chiemo odiechieng' kod otieno. The discharges still in the ward, we call them discharge ins, are 40. Total inpatient for the last 24 hours up to now, 457, against a bed capacity of 347. When somebody has been treated, he has been discharged, but he would rather stay in hospital than go home. Because they are saying the situation at home is worse than at Magadi Hospital. At least here, they are guaranteed that the daktari here will give them a meal. Nyumbani ni kubaya bwana. So we are doing badly as a nation, and you can see for yourself. Katodo koni Mbagathi ni kod kwan mamalo mag jotuo. Tendo osiptandno wacho ni gin kod kwan manok mag lakteche to kod nurses. Ne mondo medgi moko 20. We have the capacity. E rangach machielo kama ogeri agulu mar muya manyalo reso jotuo mamuchgi ng'adore kendo inyalo chwonegi muya. Orak mosir kod riwruok mok mar piny owacho Amref International kod omenda mag sir kowuok e bad bengi maduong' mar World Bank. Igile ka otieki to gedo ma kamano biro konyo kama duong' moriwo koda ka tieko luoro maketgi mano mane okel kod tuo makoch mar coronavirus. Penjo maduong' medo nyuolore gimomiyo tend county osejoka thieth maduong' mar oganda. Koni moko kuom barupe mar RAMOGITV wang'e owuok e apisi mar jatend michung'ne weche mag thieth e county ma Nairobi. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ramogi en sigana mabende nyiso kaka weche
kod thieth nyalo miyo bed kod tulo yot sa joma bende wacho gin gilok od thieth kargi madak nikech mbele pek. Chien pek. Chien pek. Kuma giringo gi Aisha winjo ka wachore kanyo ni bere star nyalo ro ni diero kana jatend piny kwenge mag Kenya. Yes, nyakorom gajiwa jatend piny Kenya William Ruto ngo menda mag ndiko jopuonje pachoka kaka yor chiwo ne kit somo manyasani mar CBC kendo badho mosebede yore mag somo pachoka. Ruto no wuoye kaunti ma Kakamega kama mar lamo moriwo dinde mopogore ala skul Kakamega kama bendo singo neno ni sekta mar sukari yudo sir motegno mana kaka sirikal osechako chulo jopur gope mag sibedo ka gibando. Ne en nyasi mar lamo manoriwo dinde bura elap mar approved school e county ma Kakamega, nyasi manotele gi jatend piny Kenya William Ruto. Jatend piny osingo bero weche mag somo kaka yor neno ne nyithindo mapachoka oyudo somo kaka winjore ka koro singo medo kwan jopuonj kaka yor jiwo kit somo manyien mar CBC. We have now sorted out comprehensively the challenges that were in CBC. Tumekubaliana na stakeholders wote vile masomo ya watoto wetu itasonga mbele kwa utaratibu bila matatizo, njia inayoeleweka na njia ambayo itahakikisha kwamba watoto wetu wanasoma masomo ambayo itawasaidia katika ujenzi wa taifa letu la Kenya. We needed to have done more than we have. We needed to be where we are not. That is important for all of us to put our differences aside, politics aside, work together for a nation that we all love in the of Kenya. Osingo jiwore pachoka ekake chien kwan mar omenda ma piny Kenya tiyo godo golo chiemo e pinje maoko kendo neno ni jopur ochul kaka winjore. Tunataka kuweka bilioni 10 kwa Agricultural Finance Corporation ndio wakulima wetu wapate pesa ya kununua mbolea, ya kununua mbegu na seasonal credit kwa riba ya chini ama interest ya chini. Mkulima hawezi kulipa 15%, mkulima hawezi kulipa 20%, lakini tukimfanyia 7% anaweza kulipa. Ruto wacho ni pinyo wacho kitumaine wito kucha gope makembe sukari nigo kaka yorno ni chenro mag kembego okobedo kod ng'ikruok kendo omiyo gi oboke manyiso ni gionge kod gowi mora mora. Nilijaribu nikiwa waziri wa kilimo, Kibaki akakuja akajaribu, Uhuru akajaribu, lakini I promised you that we are going to write off. I want to tell you today, hawa wabunge mimi nilipeleka cabinet, tukapeleka bunge, tukaenda mpaka treasury. Sasa kampuni zetu zote za sukari tumewapatia certificate ya kuonyesha hawana madeni tena. Moko kuom jotelo manosiro jatend piny Kenya William Ruto limbe mare gi jatend joten migepe Musalia Mudavadi, spika mar od bura mamalo Moses Wetangula, gavana ma Kakamega Fernandes Baraza kod mamoko. Nakoromo odhi nyime gi weche mag siasa. Ogai mar ODM Raila Odinga okwedo ng'eto mar do mamalo manyicha ne ochiwo thuolo ni mondo ochuogi duol mar yiero mar IEBC gesani. Odinga oramone nyaka bi the report mar NADCO mane olero kaka ibiro chuog duol makamano. Jatelo ne owacho magi e romo mar galamoro manobagi e alap ma Kamukunji Nairobi. Bende ODM nochopo kae matwa gi oganda e nyasi mabende ne gitiyo godo e sero jopiny monondikre kaka jokanyo mag chamano. Small rivers join big rivers. Hizo chama zingine ndogo ndogo, sisi kama ODM wakuja watu join, sisi sio tunawajoin. Odinga nokawo thuolo mar wuok tung'usu gi jang'ad buche Thande Mugure manyocho chiwo thuolo ni aput ma yiero commissioners mag IBC nyalo dhi nyime gi chenro magi kada kodok ni podi irito winjruok e report ma NADCO. Juzi mahakama moja anasema ati ile kamati ya mbele huko ya kuteua wale wanachama wa IBC ataendelee kufanya kazi yake. Nasema hiyo ni upuzi. Ni upuzi.
ile kamati yaweze kufanya kazi, manake ilikuwa tayari imevunjwa na bunge. Lipot mar aput mar twak mane ochuogi mar Nadco tok ng'anyo ma higa mokalo gi sani e nyim od bura kalure gi Odinga IBC nyalo mana chuogi tok dewo paro maliw mane ochiwe e lipot mar twagno. Sasa hii ripoti ya kina Wandai na Kalonzo kienda mbele ya bunge ipitishwe, ndio tutaanza mambo ya IEBC. Chung motegno mar Odinga ewi yo ma onego luka e chugo IBC e romoni biro mana e seche malange mano yoro bende ne mie lerni e biotem hape kende tielo mar 6 e laro komten piny Kenya. Wangapi wanakubaliana na mimi ya kuwa baba Raila Amolo Odinga ni lazima awe katika ballot mwaka 2027? Mumekuja kwa wingi kabisa, mkijasili kama ODM. Hii mambo tumetenga, ati tumekubaliana itakuwa inakwisha 2027 ili Raila Amolo Odinga aingie State House. Tunatakana tuimarishe, tusonge mbele ili ikifika 2027 hatupatishi tena. Lazima tuandoke, tushinde Nairobi mapema. ODM bende no kapia ya marasa jatend piny William Ruto kagidwaro ni ochop singo ne jopiny maloyo siasa makinde ka kinde. Kae Odinga bende no siemo wang speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula ewi mano mawacho ni otiyo nyakonchiel e tok chik. Bwana speaker katika ulimwengu mzima hana uwezo tena kwenda mahakamani. Anaenda kama nani? Ameenda kama nani? Bwana Wetangula hafai kwa speaker ya bunge ya Kenya. Mtu akisimama akuambie baada ya miezi 3 tutakuwa tunanunua gas na shilingi 300. Alafu asifanye, huyo mtu unamuita nini? Akisema atatengeneza serikali ya mama mboga na watu wa bodaboda na vijana wa chini, alafu aende kuchagua wadogo ndani ya serikali yake. Huyo mtu nani? Kaka mano mar kweda mokalo okang' mado mamalo mayando chiwo thuolo ni koro IBC inyalo chuogi gino makoro chal madhi keto ywak mapek ahinya kinde mabiro kaka ibiro chuogo duol ma yiero motenore yiero ma higa 2027. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Pogruok e paro koro medo nenore e kinde kweth mar josiasa mag UDA kod mago mag ODM e gwenge ma Nyanza kaluwore kod jatend piny Kenya William Ruto. Josiasa ma otenore kod ODM seyo Kenya Kwanza kuom koso chopo singo mane gichiwo ne jo Kenya ahinya to mano mar duoko pek mar ngima piny. Pogruok ma kamano ne e yik mar Siza Handa e kar od bura Mabondo County Masia kama jotelo motenore kod Kenya Kwanza to noramo ni sirikal itawo maber kendo gigo mane jatend piny Kenya osingo koro nenore. Please tell William that the people of Kenya are starving and tired of high cost of living. That the people of Kenya are tired of high taxes. That the children of Kenya who need to go to school are languishing on the roads because they've been sent away from school because they do not have bursary. People go to politics for resources. And I want to ask of the CS and the PS who are here, in honor of Caesar, when the PS, Dr. Molo, Sabika o police, kawe nyitida beach ka, mondo wapari ego Caesar, gejo dalagege. Classification meeting moka, ni jok moko jo Ruto to jomoko jo Raila. Oyo, kata jok mineno nyithindwa mineno wacho ni jo Ruto gi. Ere ng'at ma ng'at Ruto ka, kikawo Karoli, mano ng'at Raila. Ma Raila moting'o kilo malo. Kikawo malo, ng'amokelo malo malo. Kikawo monogolo. We must allow them to work. His Excellency the Governor Siaya, Nchejo Siaya Sayero. We must allow him to work for the people of Siaya. We know what to do. We are to do anything between now and 2027. It should be politics of the economy so that we sort out the challenges facing the common mwananchi. When it comes to 2027, because we do elections every other 5 years, we will go back and do our thing. But as we speak, let us be united in addressing the challenges facing the people of Kenya. Jagoro mongirore migao mar Ramogi
nyal e kind oganda. Ma ne otemo chiwe loe e kinde mane ichiwo kony mar omenda mag skul ne jopuonjre 100 ma onge kod nyalo e kaunti ma Nakuru. Omolo ogolo omenda maromo siling milion 1 mar siro somb nyithindogo. Ongudu chimbona achiel ma this organization machal kamani oseluongwa ni bi uru nitiere kony mondo wakony nyithindo mani kod chandruok ma jonyuol onya an kaka chikum jonyuol kinyal mani kod nyithindo school. I'm having 5 kids in secondary school, but financially stringency I cannot manage to pay for them. Koro gima timre jowadwa en gima lich ahinya ni nuango kony machal kamani ok yot kuom ogendini mamoko. To ka oganda machal kama nyalo wuok mondo konywa, ang'o ma mono wayie kendo wakonygi? Pok aneno gima chal kama, mradi machal kama. Duoko erokamano ne jotendwa mokelonwa mradi ni, kendo aduoko ne chairman gi joma onge lwedo te. Pok onenore history mar oganda mare jokonagi. Ka ng'ato nyalo paro kamobete mowachi ni waor ng'ato mondo odhi amanye nyithiwa moko motimo ang'o mo jonyuolgi ok nyal. Koro wagoyo erokamano maduong' ne jaduong' ne PS Dr. Raymond Omolo. Daka prayo koda uchiel bang' sadek mar otieno chenro eno Oimore erokamano kuom medo kete mana ka RAMOGITV koyo mokwongo kata kamano nowasingo goyo kodi mbaka winji pachi kotenre gi weche gi manyien. Erokamano kuom yiero RAMOGITV mana kaka wasekwaino eno ka Felix Aguga wacho ni oneno wayo makare kendo mora yenye gi weche manyien mag Oimore RAMOGITV. Uchinja Kosege wacho ni gima mako dhoga ni kitendawili mag jatend piny mara tumeweka tutatenda gibiro rumo karang'o mondo japiny ochak neno tulifanya tenda. Sauke maro sidi bende wacho neno makare kendo oyie kaka weche manyien biro ne eyo makare. Architecture Evans Asio wacho ni Musna Lydia Musne oganda moyudo masiche wamed lamo ne piny Kenya. Mano Evans Asio wacho kamano erokamano ahinya udo Homa Bay. Kasto ka bende Bishop Okotho Koyo Udi Nyasaga wacho ni Oredegmo wacho ni piny ni to dwaro mana lamo nikech kama koro chope ni kao klemo to gimaber manyalo wuok nyalo bedo maonge. Bende otemo Jakom Gideon Midega mano nyakwar Dorcas Kisumu City nyane jogo moyudo hinyruok kendo jogo manie ute thieth kaluwore kod masira mar manyocho timore e Embakasi kaunti na biro kama na Jakom Gideon Midega. Nendo bende ote mar mwalimu ntiere kaunti ma Migori wacho ni en ahinya ka ng'ato nyalo tamore dhi dala gole hospital nikech chien rach onge gimodhi chamo jojbati. Mwalimu jalo wacho kama ni en wach malit ahinya gin kanyo gi mwalimu Bernard giketo wangera RAMOGITV dia makawuono giwacho ni gintiere kodwa e chiro. Eric Odemo kantie chunga Kanyamkago to wacho ni ni bati mosne Odinga kaeto wacho ni jafuel achiel mayego. Apano pakore kanyo Nyasaye chiw changa ne jogo mabende mach no monjo mano Rico Demo kantie chunge Kanyamkago. Eno kanyo ote mano moor kod Philip Omondi kantiere kaunti ma Migori wacho kanyo ni entiere Omoso St. Peter Oruba Church ma Migori kotene kanyo gi Pastor Gor kod nyamen gi Pastor Sela kantie Nyakach giduto gintiere kodwa e chendo dia makawuono. Nyakora mogi yena mondo wakwanya ne yweyo maro mokwongo gi kanyo kaluwore kod saa mondo moko mathoth pod wantiere godo kendo wadhi kelo ni bang' yweyo ni omiyo kama podi medo yudo weche manyien to med miyo wapachi namba wa pod gin 2:6 Facebook RAMOGITV kaachiel kod mbui mar YouTube to kod X handle mar @RAMOGITV KE. Waduogo mana bang' dakika machok kendo miyo med kete mana ka RAMOGITV chenro en Oimore. Pauline, you have won 350. Majina naitwa Wirajage, naishi hapa Mlolongo phase 3. Sasa niliamini wakati nilipigiwa simu na hiyo namba walikuwa
ya customer service. Tutakaa chini na mzee tupangane juu tulikuwa tumeweka 2024 resolutions. Sijatosheka, nitaendelea, nataka sasa hiyo 5M. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com, fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki super jackpot, ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Nyalo mako ng'ata jomatindo kata madongo. Bende okodeo chal mari mar kute magayaki. TB inyalo thiedhi kendo machangi. Thieth mare en nono maonge chudo moramora e osiptende mag piny owacho kanyakla koda kuonde machiwo thieth e yor ng'uono. Komesha TB, pimwa TB, tibiwa, ishi poa. Baya, tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Yako ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo na namba yako ya simu. Na kusoma. Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia fomu za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na insurer. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Kama mmiliki wa matatu, unahitajika na mhudumu wa bima kuwa na njia ya malipo ya kidijitali iliyoidhinishwa ili kuwezesha matatu yako kupata bima. Mambo ni digital. Wasiliana na mhudumu wako wa bima kwa maelezo zaidi. Obiro, Oyoro, Omuomo, Obiro, Kiteko Maduong, Omuomo, Kiteko Maduong, Sibwa. Mondo miyud wer mar yawneo kaka sikiza tonari ni *811*343#. Ng'e malong'o ni RAMOGITV en ot mar jower duto te. Oi! Machigni kendo nyako Ramogi bang' ywe adundo kaka wasingo ni wan gi mamoko mathoth koro wateri nyaka gwenge ma Homa Bay. Kama migawo mochung'ne ler kod ngima oganda e sub-county ma Homa Bay ochiwo milome mar ndalo 7 ne weg jamni malondo piny e chuny boma ma Homa Bay mondo gol oko jamni go nono to ibiro maknegi bura kendo chwalgi e nyim doho. Milome ma kamano obiro seche ma koro jopiny kod johala e boma ma Homa Bay osebedo ka ng'ur ewi jamni mathoth ma weggi oweyo bayo mana e chuny boma ma Homa Bay. Jafumbo marwa ma Homa Bay Alia Beach nigi ler mar wachni. E chuny boma ma Homa Bay jamni ma opogore kamoting'o dhok, diek kaachiel kod rombe gwenyore gi jopiny madhi nyime kod chenrogi mapile bomane kendo gidialo e apeni mopogore e chuny boma ka gimanyo chiemo kendo bang' ka gisechiemo ma giyieng' to ginindo mana e geng apeyni ka moko to dhi yweyo e tesend nyamburko manie bomane. Kaponde bende nindo mane chuny apaya ma kata nyamburko ok nyal buogogi ka jowuothe mabaro negi kendo ma nyalo kelo kata masira ne jogo matiyo gi apaya ni. Nywandruok mag jamni e bomane koro ne omiyo bad migawo ma ochune ler kod ngima oganda e sub-county ma Homa Bay ne ochiwo notis mar ndalo 7 ne weg jamni malondo piny e bomane mondo golgi oko mapiyo kendo gimany kunde ma jamgi nyalo kwae nono tibiro makgi malo kod dwaro mar duond chik. E chiro masoko mjenga manitie bomane jawala ni kod pek odiochieng' ka odiochieng' ka giriembo jamni maketho mwandu gi mage uso kendo wege kod lal maduong'. Ok chando wa malich kata die ka endi ketho gige wa malich. Ok inyal leng'ori dhi kata stop miduogi. Ero ka dhiang' osenyono gik moko koro mano chando wa malich. Koro sirkal ne kaka konyowa. Nyiewo jaridi nyanguwe so to wachwado gi godo. Ka in gi lweti nono to chuoyo. Sirkal owuo gi wuon dhok mondo ng'ato twe dhere. Ka ginyalo to gilosnwa chiro mondo wayude konyruok mowinjore. Gimora mono kinyal wuok e chiro ka kiwe giri chien, diek ketho, rombe ketho, dhok nitie. Jakom chiro ne wacho ne giyudo lal pile ka pile nikech mwandu ma giuso ma jamni gichamo kendo gidonjo e chiro ne gokinyi nyaka odhiambo. Chiro soko mjenga ka ichoke osuru mang'eny ahinya kendo kama tax wuok nikech en wholesale ma begi mar mabire e chiro ne.
to county mogo Homa Bay county government Homa Bay ka okosejwango okoseweyo mondo mi oket environment so kumijenga kae. Namba achiel wasebedo ka wan gi chandruok johala ywak pile ka pile ni dhok chando gi adir mag dhok chando gi saidi onge kaka mon nigi kwe mon chandre kon gi koni ma igeng'o dhok kon gi koni to gima nodhierwa ni reinforcement noketi e county Homa Bay mang'eny kabisa. Tiji reinforcement gi nang'o tango mi nondiki gi ka ok ginyal konyo ji machalo jamni moko mang'eny e chiro sok mijenga kae mine ywak. Gikone sirikand kaunti mondo kaw ondamo mar chik ne weg jamnigi ma giwacho ni osechando gi kuom higni mathoth to chutho bang' kane osegol notis mar ndalo 7 ne weg jamni malundo piny e bomani. Sida ma wan go jamni ok nyal wuok midhi kata e bura moro kata e yori moro manyalo konyi kiwuok ni to jamni ketho gik mondo kendo chamo gik moko gik machalo cham gimoro amora michunge chiro. Koro gino osechandowa mar higni mang'eny to jo country ok wane ka dewo wach machal kamano. Kaber to jochiro wacho ni bae ndalo 7 ok wayudo ka jamni ok nyal wuotho e chiro to ok wabi juogo. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Wasudo nyako Ramogi wageno ni jamni go biro yudo kaka iresogi e mano Homa Bay. Jalo chiro mar jamni. Wacho ni jamni chamo gi. Jamni bende puonjore wala chane. Ipoka gine mogo ginot nikech koro giterore e chiro kendgi. Wadhi nyime nyako Ramogi apisa magarita marani obeda kicha mar neno ni onge gimoro amora marach motimore ne Rael Nyakirario ma en dagi Junior Sagini nyathi manolodho wang'e oko e yo magalagala e kaunti ma Kisii. Dano nyocha owe thuolo juma mokalo bang' doho yango ni onge neno moro amora moromo matude gi ketho makamano. Tich abich bang' gole od twech mar joma mine ma Kisii, Nyakirario notoyo mana wer mar duoko ne Nyasaye erokamano kuom golo pinge lwete. Nyakirario dayo majegni 80 ne orwake od ang'ech kuom higa achiel kane itude kod ketho mar bedo achiel kuom ji manolodho oko wang' nyakware mong'ere kaka Junior Sagini. Keth ma okil mare omine wach gi doho ma ochwewe thuolo. Nyumba yangu hakuna mtoto, si mtoto, hii ni mchukuu, ni yangu. Mungu anatoa nyumba ya chera. Asante, anakoka saiti, hakuna maneno ngine. The reasoning was that the evidence of one of the witnesses was an incompetent witness, because she was having challenges to do with the mental disability. Bang'we thuolo mondo doge gweng' ma Ikruma. Penjo en kaka jogweng' nyalo dhi nene bang' tim makoch mane itude godo. E dala ne wayudo wuode Thomas Ongaga, ma bende en wuon nyathi manolodho wang'e oko ka wuotho e kind ode kod od min gi manyocha ne owe thuolo. Gombo mare en neno min gi bang' wuok e jela, kata kamano okoni Rael Nyakirario pod okodonjo dala. Mimi naambia mama rudi akae, I feel good. Hii familia kama iko na shida fulani, pengine tutaangazia hayo maneno ili tuweze kuona kama tutamtengenezea ile chumba. Kado biro ni dayo Nyakirario irito kod jogweng'. Ode manoweyo higa achiel mokalo ok ni maber kendo kak manitie kore nyiso en chal kagima odno chunye ne oseol kod bedo kende. Ka jogweng' to koni girito rwako Nyakirario kendo dak kode gi kue. Security ya kutosha iko hapa. Tuko na chief wetu hapa Ochogo, tuko na sub chief Palma, wamehakikisha kwamba usalama wa mama umekamilishwa. Sio inawezekana, sio yeye juu ni mzee. Sasa inawezekana ni mambo ya fitina ya nyumbani. Sasa tumefurahia kufunguliwa kwake. Lakini maisha ya yule mtoto ilikuwa imeharibika. Serikali angalie maneno, ione vile itasaidia mtoto Sagini na familia yake. Tim manoweyo jogweng' kod penjo kendo miyo serikal golo koke ne ji ma itudo kod lodho oko wang' bebi Sagini ne omiyo jodala gi Sagini kit dak manyien. Ka Sagini kod nyamin gi ne okaw kod serikal kendo weyo kama ne ging'eyo kaka dala, to dagi ni thuthni kod bura e doho. Kalora gi nonro mar duol mochung'ne kwan oganda nitiere medruok e kwand nyithindo madang' ni e bombe mathoth ne oyangi kaka
chokora. Reporter marwa Millicent Adiambo miyo ler mathoth bang' limo moko kuom nyithindo madang' nie bombe mawuok e boma Kisumu kendo twak kodgi matut. Giyang'o kaka sirikal ojwang'ogi e kinde midhiero mamoko mabende giyudo gisebedo ka giyudo ka gikale. Sigana ni kolonwa chal ngimagi, midhiero magikaloe kaachiel kod lek magin go mar dwaro loko kit ngima magidakie gi e kindeni. E pap maong'ere ni kano momenyore gi tesen nyamburko maduong' ma boma ma Kisumu. Pauno, matinde odong' kaka kar wito yugi, en achiel kuom kuonde ma nyithindo madang' e boma ma Kisumu tiyogo kaka kar jot margi. Kar sa 12 mar odhiambo, warado gi moko kuom nyithindogo ka oseduogo oya dwar kendo loso migago margi mar odhiambo. Moko kuomgi manyo chiemo mowiti ei pipa mar yugi. Mamoko to ywayo gam mondo ganegi kech. Jowetegi moko to osemako kar nindo. Mae chal mar kuonde mathoth gi nindoe tok ka koth osechwe. Picha mar kit ngima ma nyithindo mathothne oganda luongo ni chokora odakie nyiso midhiero mathoth maketo ngimagi andaki. Wan kaka street boys wanindo oko. King'iyo chiemo mwachamo gin chiemo moko onego bed ni dhano chamo. Iyudo ka king'iyo kae ma en pap. Kae kuma nyithindo gi ninde. King'iyo buo mtare kuonde ma nyithindo gi ninde ka koth ochwe. Nitiere mayudo tuoche mopogore opogore kaka TB. Giyudo tuoche mopogore opogore, nitiere matho nyaka. Mokwongo wan gi police brutality. Iyudo ka seche ma gininde base ng'ato timo makosa. Ok en street boys. Ang' polise wuotho, ang' nego ng'ata maninde street. Koro wan gi tich matek. Kwa jogi kwatero osiptal be ok migi thieth makare. Ineno waka jok ma ok onego be ni tho, ok wan dhano. Ten gima lit ka seche moko itero jatuo osiptal, tiriembi gi jatuo. An kaduogo kode street kae, ambe anana ninja kaka gin. Aonge gi pesa malong'o manyalo terego e private hospital. Ngima makama keto gi mang'aw. Ahinya to manyiri mayot mondo mi oroch ratichgi e seche ma gidang' nie boma. Iyudo ni samoro ng'ato chune mondo mi gibedi achiel. Ng'ato bambe, ng'ato goye. Iyudo ka ng'ato wuonde gi 50 bob kata 100 shillings odhi kode. Ang' odhi oyudo ich. Baba cha owere kode. Onyuole street kae manyiso ni nyathi monyuolo cha ben mana ninja. Kaluwore gi ngima makama, warado gi yawuoyi ariyo. Mayande ne gin moko kuom nyithindo madang' nie boma ma Kisumu. To sani ngimagi olokore. E kar dak ma Nyamasaria, e sub county ma Kisumu East, waromo gi Adonija Godfrey, ma jahigni 31 mane odang' nie boma kuom higni 4, to sani konyo thoth oganda weyo tiyo gi yedhe mamero ji. Sigand wuodhe mar lokruok chalo nade, to gin yore mage ma otiyo godo e thiedho jogo matiyo kod yedhe mamero ji. Nawuona naonge gi information mora mora kata dwaro mar monda awuog e street. Nang'iyo mana kaka nyayudo daily bread na. But one day ne apoka yudo a group from Impact Research. Koro ka gibiro to giwuoyo kodwa. To jachien ng'ama rach. Chieng' ma giwuoyo koda mokwongo natamora winjogi. Ne giduogo. To kaka nawinjo gik ma nyithindogo timo e center ka gidhi, nan residential addiction treatment program. Kacha nitiere counseling, kacha ji luokore, kacha ji chiemo, pesa bimi ma wang'i dok godo e street. Koro jo Impact nochulo na half of the money magi tera Sumbi. Kaduogo tadonje jende nyithindo. Koro kadonjo kanyo kapuonjo tayudo training mar paralegal. Koro abedo trained as a paralegal ma dhi konyo community e weche mag nyithindo, gender based violence, joma ketho ratich nyithindo mathindo manyiri, nyithindo ma odonje gik mamero ji at that early stage. Koro DCC nomiya permission letter. Koro permission letter ni ema koro meda ndhadho mar dhiga tero ujumbe ni. Koro an gi permission ma dhi e colleges, adhi e churches, atimo individual counseling, tatimo group therapies. Jim Kato Ochieng' en achiel kuom jogo moseyudo lokruok kokalo kuom puonj mag Adonija kendo puoyo mokalo kaka osekonye.
Oluonga motemo ng'isa 1 to 3 moko. Ni gini mori gang'o maka ng'iyo ni gitimer kamano. Kong'o ne nya nikech noketho marriage na kendo miyo an gi joga yot. Omiya dhi tich nikech kong'o nya miyo abet ka kong'o the whole day. Komachielo e kar timo ohala mar Azimio Business Park e boma ma Kisumu, Ramogi Philip Otieno Okare ma bende ne odang'nie boma kuom thuolo mar dweche 6 kowuok korgi awendo ei Migori. Sani Otieno oyawo kar duso ne nyidendi kokegi. We ran away leaving our homes due to different challenges. We've stayed in the street for so long. Ere kaka Otieno, malek mare maduong' manogole korgi, ne en biro bedo jathum marahuma, kendo nyaka sani osegolo thumbe 9. Ere kaka Otieno ne obedo jadus koke nyidendi. Weche makagi kange. Koro na amwani yawa. Oko kate wadhi ir brother na cha odhi puonja nails. Kacha pok ir brother na no puonja nails, to brother na mama Mombasa be gochona. Nyisa ni filo. Adwani dhi nita. Idhi join mondi som course moro kanyo. Tainche ni anyalo dhi nikech life ok yot. Kech aneno ka tijni be analuoko mana tielo tichula 50 bob. Kaka nyalo chulo rent ongeto dwani mondo adhi asom. Kasta adhi attachment soni. Kaya soni tayudo kado sino ya place in KCT. Koro nyisa ni filo. You have a good heart. Adwani dhi KCT e mark na duka cha. Kori ni mibed receptionist. Tano ni pesa no nyalo bedo maber. No chula 6,000 per month. Naneno ni pesa maber na. Kasto luoko tielo cha be pod adhi mbele gi luoko. To nyiri moko nitie kanyo. They was not, yani no naneno kaka chulo gi nikech kura ni mana mako pesa. Tawacho ni yawa, jogi chachamo pesa maber ka. Tanisho dosi nani kanyalo chokogno will be okay. So icha ni filo. Kanyo timako na maduong' kaka ichokogno menyalo emidwaro. Kin gi passion do it chakucho tielo. Kanyakla gi leronwa midhiero mane gikaloe moting'o koso chiemo makare, kar jot mowinjore, tiyo gi yedhe mamero ji, dak kod hera mar anyuola kod joma chiegni kodgi e kind mamoko. Joma dongo goji street kasto kumininde be onge. Mondo mi bede street nyaka ibed gi base ne mininde. Ng'ama itegemea be onge. In makikoso chiemo to ng'eni en natiyo gi jam. E seche magiseo sirikal kuom jwang'ogi tok tiyo kodgi kinde luto ombulu, bende giseo migepe mok mag piny owacho magikoni tiyo kodgi e loso omenda, to gikone ok gine kony malong'o kopogore kod miyogi mkate gi soda. Wan gi jowa mosechopo 18, iyudo ka each and every time wago kura kendo igowa nyaka gi ludhe, ichiwowa e bases eka wago kura. To tok wasego kura, to ng'ama duogonwa e street ka manyisowa kata ni awanyalo konyo unade. Wan gi organizations be mobiro ni konyo street boys. Organizations gi be just gikawo mana advantage ewi street boys. Iyudo gibiro street, ginyiewonwa mkati gi chak gi soda, gigowa pichni, gin gidhi giwewa. To mae osebedo ka thirowa each and every time nikech ok wadwa ni wadag e street kae. Wambe onego bed ni waninde ot. Onego bed ni wambe wadak kaka joma kawaida. Kwayogi ni sirikal mondo nyithindo madang'nie bombe oyud resruok gin mage. Ginyalo support rehabilitation strictly for street children. It can be better. Anan boxer, anan footballer, I'm an actor. Joweti na be manie street nitiere gi talent mopogore kaka giju nyalo wer, ginyalo gwe mpira, gin boxers. Mabe iyudo ka boxers maber wuok e street kae. Kora kwayo ni government koyie, both national government, county government, gi organizations makonyo street boys. Ka wanyalo bedo gi chenro moro manyalo identify street boys got talent. Taparo ni kata nyithindo gi be nyalo bedo gi opportunities magoche clubs madongo kaka Gor Mahia. Otieno kod Adonija jiwo jowetegi mapod dang'nie bombe maonge kuonde jot e yo machalo kama. Nakwayi ni mondo ka ng'ato biro ni dwaro konyi ti to kik idhi e ode kata kik itim gimoro marach nikech ing'eni kanye ma lokruok mar ngima ni chakore. Gibedo koda hope e ngima ma gikadhe no to gibiro come out of it sama sach Nyasaye oromo. Kata kamano, kata obedo ni magi timore, to tarik 15 dwe mar 6 higa mokalo,
Piny owacho kokalo kuom migawo mar loch gwenge kod chenro moyiedhi nochuogo pend chik mar kawo kwan nyithindo madanie bombe maonge kuonde jot ka gidwaro mar gero negi kuonde moyiedhi ma ginyalo jotie kaka yorno mar loko ngimagi kendo duoko medruok kwan gi piny. Chenrono mane oyangi ni biro kawo omenda maromo $50,000,000. Geno nitie ni ka sirikal obiro chopo singo mar okang' mane ochugi kokalo kuom tend loch gwenge gi chenro moyiedhi ma odhi kare, to nyithindo madang'ie bombe biro bonjo kendo yudo lokruok e kit ngima ma gidago. It's too painful when you assume the kid. It's too painful when she walks alone. Millicent Adhiambo, wang' jowi mar Ramogi, Kisumu County. Joluo nogoyo ngero ni ng'at maweyo kitgi en misumba. Bende nitiere moko kuom kido gi timbe joluo ma pod ineno kitimo. Kaka jachung weche marwa Ken Mugalero, jodak e anyuola matin Masakwa Karabuor mayudre kaunti ma Siaya pod chwalo nyime kido mar ting'a rungu nyaka e kuonde liel kod bombe madongo ma pacho ka. Tim kod kido mar ting'o rungu kirangogi kweth ni chalo jogo madhi e lweny mar kedo gi wasigu ni mar giting'o arunge maomgi okuot. Kata kamano, ma en kido mar oganda Josakwa Karabuor mayudore Siaya mar ting'o arungu. Giwacho ni tim kod kido makamane gisumo kowuok e ndalo kweregi. En gimoro ma kothwa mana kaka nitie kothi moko ma opogore. Arungu nochako bedo ka kwarwa miluongo no Onyango ni noa Kisii to ne obeti Abuoro. Sama ne nitie Abuoro ni noonge weapon moro amora ma nonyalo geng'rego. Mak mana ni odwaro ng'olo gini mondo obed go garungu. Ema nonyalo geng'rego kane en gi chiege maluongo ni Wambi gi wuode miluongo no Onyango. Mudu chako no Onyango Rabuor ma kwarwa monyuolowa. Liete bende ok odong' chien. Ni mara kuonde makamago bende ok giwe rungu piny. Tinende e nyasi marik mar Mosindo Siza Handa e gwenge mag Bondo e kaunti ma Siaya. Nyo oywayo joywak ka bende moko kuom joywak ni kod runge. Ka jaluo nonindo ng'ama rauma kaka ng'ama chal kod ma to waywak e liel kod luth machal kod ma ka wagweyo kendo ka sigwe mag joluo waringo matek ka waluoro dala kendo ka wabuogo jachien mar tho no kik chak duogi. Koro geni moluoro wabe koni wan jorungu be chalo dage ma dobedo ni en ayany. Koro wabe wamor kode nikech en girwa. Kido mar ting'o arungu bende odewo lemo kata rang'iny mar somo e gwenge makamagi adier. Whether idhi school kata ok idhi school, iting'o rungu. Wan gi professors, wan gi high profile people here ma tiyo kuonde madongo dongo. Caesar was one of them. You can see how Caesar was big. To kaka Caesar ne duong' to ineno ka Caesar wuotho gi rungu. E kinde ma oganda thoro rakore kod gige lweny kendo rocho arita kwe gwenge, oganda Masakwa Karabuor to wacho ni tij arungu ok en lweny. Session ma kotiere kaka nochaki apani 2000 and something. Ne wajo wuotho garungu. To bang'e OCS manoluwo mana Nyaseda ne pon ngima. Nyaseda bende ni garungu commissioner. No Nyaseda nokwero gi ni jo Karabuor kata jo gweng' midbire mawuotho garungu no ok go ng'ato garungu. Manyaka sama loso ni is over 50 years. Pok awinjo nyathi mogo ng'ato garungu kata notere e sel nogo ng'ato garungu kata ne gigo sama gidwa gore tibiro neno kubola rungu piny to go physically gi lwete. To rungegi iloso gi kido mane? To kit yien mane ma Josakwa Karabuor tiyo godo e loso rungegi? Arungu ok en kaka unene no. Nitie yien ma special mar arungu. Nitie odar oseno mago arungu ma special o sangla o gipo to moko muneno masani jobi oting'o gi magi to nyo achako loso mar ohala miro ng'ato dhi pakata siala pok wanene mi parungu kaka waru ma odar koro gima joma osebe wuotho kodgi anyalo mana wacho ni modar kata mana kata rude tang'we kama ta sense kwang'e tikgi. Ken Muga, Ramogi TV. Mano kido mar oganda
jo sakwa ni mokulongo di jo bungu koro longo no bengeni gole bungu gine joko wak biro penje jatenda to embesa ne girunge moro kod yore go kamoro miyo wadhi nyime piny owacho ka otenore kod riwruok ma ok mar piny owacho masiro weche mag pur e kaunti ma Migori jo oganda mawuok e gwenge ma koth bedoe matin kaka Nyatike mondo mi oket maino e pith mar bel. Kotelne kod Dr. Fred Osu mar riwruok mar First Bridge Foundation ma sani jwalo chenro mar pith mar bel kod jamni ne jopur ma ne koth mar El Nino ohinyo e kaunti ma Migori giyango ni bel timo maber e gwenge mayudo koth matin. Osu wacho ni kodhi mar bel bende chiek piyo kendo nitiere kod ber mathoth ne del. E bwo chenro ni mar riwruok mar Food and Agriculture Organization FAO ka okalo kuom riwruok mar First Bridge Foundation chenro no geto jopur 500 ka jopith mag jamni bende gino ni brosir. Rainfall which is irregular and is not reliable. So sorghum was an ideal crop. In addition to that, sorghum has been found to be very nutritious, and of late there's a lot of market for it. In fact, even Kenya breweries has enough adequate market for sorghum, particularly the Gadam variety that we gave the farmers. So in addition to just meeting their nutritional needs, if they have excess, they can get additional cash through selling to Kenya breweries. We have made impact to support the vulnerable communities to be able to recover from the vagaries of climate change. And this one will go a long way in building their resilience and even supporting their livelihoods in the future. We have targeted 1,500 beneficiaries in the county, and that goes into various activities, including cash transfer, livestock feed supplementation, and also field crops, as well as animal health services. Ma watimo ne kuonde motuo nikech kuonde motuo gin gi dhok manyaluo mang'eny. To dhok mang'eny gi yudo ni samoro ok githiedhgi, ok gichanjgi, koro ka tuo biro to hinyogi. Koro miyo kanye mwang'iyo ahinya to bende ok watamore ng'iyo kuonde moko ma bet ka opidho dhok mag grade. My friend, unaishi msitu gani? Airtel 4G my friend, ni kama oxygen, iko kila mahali. Make Chaguo smarter with Airtel as we continuously expand our network countrywide. Enjoy 1.2 GB at 20 bob, valid for 1 hour. Dial star 544 hash or use my Airtel app. Airtel, a reason to imagine. AFCON 2023 is here. Kuwa champion na shabiki.com. Pata 10% refund kila siku beti yako ikizama. You will never lose with shabiki.com. Wekelea na shabiki.com. Shabiki.com ina give. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Your phone ling. Your phone ling. Big boy, come pick up your phone. Are you not pick up your phone? Your phone going to go to voicemail. Dial star 811 star 346 hash to get I will pick your call. Apani nitie gima rach madhi timore. Nyalo bedo ni koro nyithinda dwara. Koso nitie gimoro machando gi yawa. Kapo ni meher ok nyal chope do wang' sa, gik mang'eny biro kethre. Ung'eyo maber ni bang' pach manaf duogo gi sani, en obro dhi ir meher mokwongo. Returu. Vicky, akwayi winjane. Aseluongo polisi. Vicky, wadwa ritgi. Ritgi, an gi gimoro malong'o mondo adhi timo. Vicky, Vikram ok en nyinga. Airtel 4G my friend, ni kama oxygen. Make Chaguo smarter with Airtel as we continuously expand our network. Enjoy 1.2 GB at 20 bob. Dial star 544 hash or use my Airtel app. Airtel, a reason to imagine.
Wasuri nyakura magoranja weche mag tuke tim mar Kenya matugo tuke mag adhula e kidieny mar nyiri ma higni piny 17 ong'ado tiko mar round mar adek mag manyo tiko mar yoro e tuke mag piny mangima. Starlets oyudo otiko ma onge churo luya bang' tim mar DR Congo nyalo ne jo Kenya tugo manonego gitugi gi Kenya odiochieng' ma kawuono. Riwruok mar tayo tuke mag adhula e pinje mag Afrika CAF kaachiel kod riwruok mar tayo tuke mag adhula e pacho ka FKF obedo gi tudruok kama miyo Kenya thuolo mar timo ikruok ne tugo e kindgi kod tim mabiro loyo e kind tim mar Afrika ma milambo gi Ethiopia dwe mar abich. Jotugo mano osebedo ka timo orako makanyakla e lap ma Kasarani koro mi thuolo mar dok e klepegi. Klab mar Murang'a Seal pod manyo loch gi nyangile tuke mag adhula e lig maduong' pacho ka bang' klab mar Bandari loyo gi gondi 3-2 e lap mar SportPesa Stadium kaunti ma Murang'a. Kapchanga Titans noketo Murang'a Seal mbele gi gol mokwongo e dakika mar 6 kapok klab mar Bandari yudo gol mapiyo kokalo kuom jatugo Umar Kasumba e dakika mar 11 mane otero tugo yweyo ka tugo en 1-1. Klab mar Murang'a Seal noyudo gol e dakika mar 67 kokalo kuom jatugo Mora Peter kapok Bandari yudo gol mar 2 kokalo kuom jatugo Kahiro Francis. E dakika mar 97 klab mar Bandari noyudo loch margi kokalo kuom jatugo Hamisi Mwafalu. E tuke mamoko klab mar Ulinzi noloyo Talanta FC gol 1-0 ka klab mar Shabana nowuok amodhi 0-0 gi Series Test. Jobag tuke mag Africa Cup of Nations e higa mar